kwa kanyo ni menyo dhi nyime ne ringre jakuny mula moro malonyo osienyore kuome kar kunyo mula matutne ohewo fut 50 e gweng' Malumba mane sub county mar Arieda e kaunti ma Siaya. Jakuny mula no moyang nyinge kaka Kennedy Ouma ma jahigni 19 nyoromo gi tho mare midhiambo manyoro e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag kunyo mula ka en kanyakla kod jokunyo wetene moko 3. Jokunyo wetene nolero ni masira no nyotimore mana e seche manyore gisetieko kunyo e seche mag odhiambo kendo lowo nyosianyore moike. Kalure koth mang'eny ne wadonjo e bugo gokinyi kaka wadonjo ga pile. Watiyo to ka odong' gimoro ka wanawa kama to wawuok achiel kuom mane piny mogik po mana ka lowo malo modiyo to kwadhi ni mondo wakonye ka nwan ji 2 to nwayudo ka chalo ng'ama osesim. Kidi madongo 2 nodiyo tiendene maonge kaka nyalo wuok. Koro kwatemo mondo wabar kidigo itie kidi moluore kuom kidino kwadhi baro macha maro cha dhi luore kuome. Koro kendo lo wa malo mochako lwar ma jok man go wuok gi ng'wech nosedhi bor maromo fut 50 gisani ok apar ko nyalo wuok gisani. Koro kanochopo nyoro tibiro ira ni nyathiwa buro diyo kibiro ni osetho ni buro diye. Koro kabiro kata yudo ka ji ng'eny tapenjo ni to gin ji adi ine gin ji 3 to ji 2 otony teno dong' ibu to pod ngima pod oyweyo. Gold makani osebedo gi tabu mosebedo ka ywaruok nitie makelo thoe mang'eny gi yande machiegni e ka ji otong're kamoro piny ka wadwani mondo sirikal okonywa mondo ng'i kaka joma tiye gold gi gitiye bugni nadi to gidonjo gi safety mane